tafadhali atujulishe tupate njia ya kumuona. Naomba sana. Kapodwa ntiere weche magimbo ma piny Kenya, jagoro maduong' bura mar UDA Cleophas Malala uko jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi to kod nyawadgi ma Ford Kenya Moses Wetangula mondo wuo kod duond buchego kendo riwore kod UDA. Malala wacho ni riwruok margi kod UDA biro jiwo kendo tego siasa e gwenge magimbo mar Kenya kendo keto gi lwasi mar yudo chendo kowuok kuom piny owacho. Magi biro tok jagoro maduong' mar ANC Omboko Milemba ne chung' motegno ni duond burano ok bi wuo kendo ni giikore mar tayo chendo mandiko jokanyo mag tego ANC motelo ne siasa mag yiero mabiro. Karibu kwa chama. Najiunga na chama la serikali. Sitaki kutaja jina lakini kuna chama hapa mnajua. Party leader ni clan moja. Secretary General clan moja. Woman leader clan moja. Sasa biashara gani hiyo mnadanganyana ati mnaweza kuwa president? Mnatoka tu hapo, mnatoka tu kwa kina party leader ni pale, kwa kina woman leader ni pale, kwa kina secretary general ni pale. Ati mtaka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ninyi watu wa Vihiga muamke bana. Sasa chama ikiwa chama ya Vihiga peke yake na Vihiga ndio the smallest county. Tena mnakuwa na chama yenu smallest. Sasa hiyo ni sarakasi tu mnadanganyana. Kwa hiyo sarakasi yenu yote the end results one family or two families zina benefit.